Kawang'iyo kaluwore gi kwan ma wasetimo, jok ma pidho avocado man loso mo modhi gi gik mamoko yudo pesa mang'eny moloyo kata jok matimo export. Koro wasechako chenro, wachako loso gi jok moko ni mondo chieng' moro wabed gi factory manyalo process avocado. Wang'e ni nitie moro moseket Kisii, wang'eyo jok moko osechako moro Kakamega, lakini wadwaro ni mondo wandik ji oyud tich, ji oyud mwandu, mondo wachak loso mo, kaeto gi perfumes moko mane profesa wachogo gi gik yadhe. Avocado en flesh, en seed, en opokono, mago duto are very useful. Koro mago chenro mwasechako, wang'e pod yo bor, lakini wabochope. Dr. Belli, iwuoyo kotudore kod wachno mar marketing. Mabendi wacho ni en achiel kuom achiedh nade ma pono kwako sekta mar avocado. Marketing no nego beni time e yo machalo nade mar mondo mi japur e kinde ma osegolo avocado mare puodho kacha to kiko diu godo ni ponono onge kuma onyalo use. Kachiel kod wach mar prices, mabendi wacho ni ponono nitiere prices kata nengo ma ponono ni piny. Kiwacho ni nitiere middlemen moko kata jo black moro piny kanyo magin ok gi kata pek kata lit ma japur kale ka e kinde ma opidho avocado mare makoro avocado mare osenyak makoro inyalo pone, to gine ma ponono gi determine prices mag avocado magi nyalo tike yo machalo no. Wachak gi mar marketing no mondi. Okay, marketing kaka na wacho mokwongo nyaka ji riwre, nikech ng'at achiel jok matin manyalo pongo container for export by ship or by anybody else. Mar ariyo nyaka wang'ine wan gi networks, nitie jok ma are already registered matimo export, koro nyaka watudre kodgi. Ok wanyal chako kaka sani wan CBO matin ni wadhi chako export. Namba adek, wabe nyaka wagol wang'wa oko. Sama itimo fairs ma Kenya ka itimo moko ma oko, nyaka watudre gi jogo madwaro import avocado wa. Iwacho wach middlemen, anto an gi paro mopogore. Ni ng'ato ok nyal bedo middleman ka onge thuolo. En thuolo ma be en tich. Teche moko wakwedo jo middlemen e yo marach. Middlemen are very important agricultural value chains. Kane wanyalo cut the agricultural value chain ni from farm to the shop, wanyalo. Lakini tek mondo ng'at mamiyo man gi tielo 50 owuog awach ne ndhiwa ma okaw mtoka oketie avocado mo harvest tielo 50 go boter Nairobi boter nyaka Loka. Koro nyaka wakonyre, to kikwane ni jogo mayowa. Iwacho wach prices. Prices, sani nitie migawo maduong' ma iloso ma jo Kenya mar avocado producers. Gibo temo mondo gibe gitim guidance on prices. To prices gi ok wanyal determine wan kendwa, nikech kata wa produce avocado mang'eny, joloka ema temo ahinya mondo gi determine the prices. Ka demand ni malo, to demand projection ma the next 10 years demand pod bo bedo malo. Prices pod bo medo bene. Koro anyalo mna wacho ni prices wang'ini ka minimum, watiyo gi minimum prices ma inyalo yudo. Mokwongo you break even. After 2-3 years is a break even. Kaeto bang'e kanyo to en ohala profits. Koro kikwabe wabed jowuor ahinya ni kineno ni McDonald's uso kila achiel avocado achiel at $5, tibe dwaro dola kae. Mano bedo matek, nikech ang'eyo sani mondigol ndege kae iter kata mna England kata mna Netherlands gidwaro $2.3 per kilo. Mano mna ndege kende, pok ichopo kata warehouse. Koro ananeno ni price to is not the most important thing at the moment. The most important thing is ni wapidh avocado, wagol quantity, wagol quality, wariwre. Chiro bo betie. To ka chiro ma oko tamore, to wang'i, can we use that avocado locally? Can we start processing? Kenya is importing a lot of oil. To avocado oil kata wansani training wadhi timoni. Wadhi puonjo ji ni ka okochuno ni nyaka idhi nyiew kimbo kata modi mamokogo. Inyalo kawo avocado 2-3 tiloso go oil titedo go ndalo 3-4. Mano okonyi. Iloso go oil mane ot ka? Mane ot kae. Ma kane be ne waparo to dine watedo kae. Tineno kaka oil idhi tedo ne ji ot Jones. Iwacho kanyo makare nya Dr. Rodi